Kawasudo eni od bura mar kaunti ma Kisumu kalo bajet mar omenda maromo bilion 15.8 mar omenda ma 2025 ka gimiyo pek dongruok mar kaunti ahinya to e sekta mar apaya, thieth kod chulo gope mamoko maidendo ni pending bills. Jakom mar bajet Joakim Okech owacho ni sectors go omi pek kaluwore gi dwach jopiny kod rem ma osebedo. Millicent Adhiambo nigi ler mathoth. Komenda ni malufaro proga bech paroga uchiel. Ten kaunti ma Kisumu ndiko sigana. Bang' MCS ne puodho, budget maromo bilion 15.8. Gino mayangore kaka budget maduong' mogik makoro kaunti ni opuodho. E sekta mar wuoth, dongruok mangapeni noyudo pok mojuol moloyo mar bilion 1.2 kowuok milion 400 mane giyudoga komenda mokalo ka milion 800 bende oketenge ne dongruok ma kuonde dak mongohore bang' kane MCAs kod jodak ma kaunti no ne golo ywak ewi rach mag yore kuonde dak go. Pesa mang'eny kabisa bilion 15 ni odhi ne nderni. Gimomiyo pesa ni odhi ne nderni mang'eny, members fail kata gi jopiny ni nderni mag Kisumu rach ahinya kabisa. So idhi neno ka siling maduong' man malo kabisa en mar roads kendo giyudo 1.2 billion. Omiyo budget no kendo gibiro neno 800 million mar Kenya Informal Support Program mar mondo pechni go obinwa piny ka mondo nderni manochak gi Walbango mondo tiekgi. Sekta mar thieth bende oyudo milion 150 ne bero kar yudo thieth ma Kisumu County Hospital. Milion 50 bende oketi mar kelo yot e cholo chenro mag thieth ne jopiny kaka yor chiwo yuto mabup e juok mar kaunti no. Bilion 15 ni wadhi choko 3.4 billion. That is on source revenue. Ne wawacho ni milion 150 mondo ter Kisumu County Hospital mar mondo wa improve mondo embe koro chak miyo revenue ma romre gi mane Russia miyowa. Ewi gope kata pending bills mag 10 county, milion 600 oketi ne chulo gopego. Gegeta mar duogo geno ne wegorak ma kuom kinde osebedo ka bandho gopege. Bende chikno olero ni sani gibiro gi lony manyasani mabiro konyo e teko gopego duto komenda achiel ma ok ni gidonjo higa machielo gi gope. We budgeted for 600 million, which is of course not enough because our verified pending bill stands at 1.6 billion. We did budget for 3.8 billion, but the county was only able to realize 1.8 to 2 billion, meaning we have a deficit close to 2 billion. So those projects, we are not going to lump them under pending bill. We have created another system, what we call rollover. We have rollover projects worth 1.6 billion. Kapok mamoko otingo, milion 5.4 maoketi ne chulo sach MCS kod jotije county. Kamano, kawa tamalo 40 mar budget no mangima. Milion 30 bende oketi mar bero yore kaw pach jopiny kata public participation gi dhongere. Ka sekta mar weche tuke omi milion 3 ka milion 100 oketi mar biro neno ni gedo mar assembly kata od bura matin manyasani ma Kisumu obiro rumo. Ten kaunti ma Kisumu bende koro geto mar biro choko bilion 3.4 kowuok e juok. Ewi mano ten kaunti ma Kisumu koro kwayo piny owacho mamalo mondo med pok mag omenda ne counties kowuok e bilion 314 nyaka bilion 350 mondo okonye chopo chenro makare mag dongruok ne jopiny kendo bero loch gwenge. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Atamalo 83 mag jopuonjre manotimo penj mar KCSE higa mokalo ketie kuonde tiegruok mamalo ma gibiro chako donje dwe mar 9 mar higani. Ka oloso kod jofwambo kinde yango tieko chenro mar kepo, jatend migawo mar somo Julius Ogamba koro jiwo jopuonjre mapok oro kwayo margi mondo tim kamano. Simfus Okinda nigi ler mathoth. Okang' mar 2